Kwa dhibele ni bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi oyango ni gwenge maka luo dhi yudo koth mapek mar El-Nino madhi chwe kochakore dwe mar 9 higa ni nyaka chak higa manyien. Kochiwo ler mar nonro margi, director mar koro chal mar kor lwasi e pacho ka endi David Gikungu owacho ni gwenge ma Nyakach kod Nyando nyalo bedo gi chandruok mathoth mag pi oula e kinde El-Nino no. Jodak miwa ler. For October, November and December 2023 season. Lendo mar chal kor lwasi mogol kod bad migao mochung'ne koro chal kor lwasi e pacho ka ndalo manok motelo ne chak dwe mar 9 magiyango kaka dwe chakruok koth mapek mar El-Nino. Jatelo mochung'ne koro chal kor lwasi David Gikungu olero ni nonro magisetimo oyango gi atamalo 99 tie mar koth mar El-Nino madhi chwe kochakore dwe mar 9 higa ni nyaka chak higa manyien. It is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall that will be fairly distributed in some parts of the country. This will be driven by warmer than average sea surface temperatures over the central and eastern equatorial Pacific Ocean, indicating the presence of El-Nino conditions. Kagiyango kaka El-Nino dhi chwe pacho ka, jolonye koro chal kor lwasi koni koth mapek dhi chwe gwenge makaluo koting'o counties kaka Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori, gwenge mag Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag Hoho mar Okak kod alwora mar boma maduong' ma Nairobi. The Lake Victoria Basin, highlands west of the Rift Valley, and central and south Rift Valley. The expected rainfall is likely to be poorly distributed in October and well distributed in November and December. Jorieko go masomo kaka boche ringo bende okoni koth mapek no dhi kelo midhiero mar oula e gwenge mag Nyakach kod Nyando, gwenge ma Trans Nzoia donjo gode nam lolwe koting'o Budalangi kod West Ugenya, gwenge mokiewo gi nam lolwe e kaunti ma Kisumu ma idendo ni Winam Gulf, alwora mar aora Sondu miriwo ahinya gwenge ma Karachuonyo, Narok, Gilgil, alwora ma Suswa kod alwora mar Tana River korieyo nam mar Ataro ma Indian Ocean. Nonro no bende oluwo ni oula mabubni nyalo biro monjo bombe kaka Nairobi, Naivasha, Nakuru to kod boma ma Mombasa. Kopogore kod pi oula kod pong' mar aore, sienyruok mar lowo bende oyangore kaka midhiero ma idhi kel kod kodh El-Nino ahinya e gwenge motimo gode kaka Kericho, West Pokot, Elgeyo Marakwet, alwora mar gode Elgon, Narok, Nakuru, Baringo, Murang'a kod Kilungu e kaunti ma Makueni. Kata obedo ni jolony wacho ni kodhno nyalo kelo chiemo bang' oro manokwako gwenge mathoth ma Thurka higa 2022 nyaka chak 2023. Oganda ojiwo mondo pidh kothe manyalo chiek e koth makamano kendo e kuonde moting'ore kaka yor geng'o rode mangaji nyalo thurore go e miere ma Thurka. The rainfall is enhanced, but it's short season. So identify the normal short season crops which are early maturing to improve our food security. We expect that we'll have a good harvest. Kaluwore kod midhiero manonenore e kinde kodh El-Nino manochwe e pacho ka higa 1997, jopiny ojiwo mondo keto kenge mag geng'o masiche ma inyalo kel kod koth mapek mar El-Nino ma koro igeno ni biro chwe e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni oganda moseyudo